Chakre nochakre chieng' tarik 12. Abich kiwinja, amosi ni misawa. Inyalo mana leronwa maling' ling' kotenre kod romo mano mar devolution. Odiochieng' ma kawuono romo ma kamano ochopo e ng'iende. Erokamano ahinya Sharon. Odiochieng' ma kawuono romo mar loch kor gwenge nyime sekondar ma Homa Bay kaendi chopo e giko mar odiochieng' ma kawuono kendo ibiro lor ayanga kod jatend jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki mabiro golo twak mare moyiedhi ka oloro romo ma kawuono ma nyime kuom ndalo 3 e Homa Bay Secondary School kaendi ka jatend migawo mar omenda John Mbadi bende biro golo twak mare aeto kotenore ka chiwo golo omenda ne sirikande mag kaunti kod kaka onego bed ni sirikande mag kaunti tiyo e yo makare kod omenda ma sirikal mamalo osebedo ka chwalo mar konyo e chenro mag dongruok ne sirikande mag 47 mag counties ma pacho kaendi. Sharon, en romo ma osebedo ka okelo governors 47, riwruoge moko mag piny owacho, sirikal mamalo kaachiel kod jogo eko ma osebedo ka siro weche mag dongruok e counties ma opogore ma koro osebedo ka kelo e lela gigo eko ma gitimo mar konyo neno ni dongruok ochopo ne jopiny e counties mopogore, ka bende counties 47 ni kod standards magi ma giketo ne jopiny gigo eko ma gitimo e weche mag dongruok ma gitimo e counties magi, ka county ka county oketo gigo eko ma gitimo e weche mag pur, weche mag thieth, weche mag kedo kod futo mar yamo e kor lwasi, weche mag pith jamni kaachiel kod weche mag lupo. Kendo aneno kata counties ma Makaluo bende ni kod gigo eko ma giketo ne jopiny maneno gigo eko ma gitimo e counties ma gintiere. Gi kaendi an gi moko kuom jogo eko ma osebedo ka luwo ahinya matut gigo eko ma osebedo ka dhi nyime kuom ndalo 3 odiochieng' ma kawuono ka orumo ayanga kibiro lor kod jatend piny, jalup jatend piny Kenya Gire Kithure Kindiki. Ibiro chako ane gi nyingi ting'iswa riwruok mitiye. Ndalo 3 riwruok romo osebedo ka dhi nyime ka mamenyo kaka counties tiyo e pacho kaendi. Kaka riwruok mitiye romo ma kamande bineno ka keto yot ne japiny mar ng'eyo gigo eko ma sirkal timo mar konyo e bero ngima japiny. Erokamano kuom miya thuolo mar wuoyo. Iluonga ni Chris Owala. Atiyo gi migawo miluongo ni Community Initiative Action Group Kenya kendo an member mar Civil Society Devolution Working Group. Wasebedo ka wabedo ka kwaluwo wach matimore e devolution and gima waseneno en wach mibadhi okwako devolution. Kiyudo Prime Minister owacho mibadhi, President owacho mibadhi. Koro gima wasomo ka en corruption ema hinyo devolution. To wakwayo ka ber malich en no counties kod migepni monego bed ni goyo wach mibadhi kaka ethics and corruption onego owuog kende mondo oti wach corruption mondo corruption orum e yo makare. Kendo gima wayudo kaka owuok kare no public participation, gimoro ma ka joga sirkal tudre gi jopiny ni rach zaidi pok obedo maber. Koro gima ji wacho ni pesa tin, pesa to kata ka tin to onego ti kode maber. Koko ti kode maber to ok obi loko ngima dhano. Koro wakwayo ni wach no ji odhi matut migepni mago wach corruption kaka iwinjo ka wach kaka no court itiyogo e yo marach nikech court itiyogo mondo okony joma kwelo to ma mondo ka loso mondo jogi otwe. Parliament be itiyogo e yo marach nikech parliament bende luoko joma jokuoge. Assembly bende itiyogo e yo marach. Koro MCAs nie kitanda achiel gi governors. Koro giduto gipiem e kwalo mwandu jopiny. Koro wakwayo no kwelo ni nyaka jopiny ma wuog oko mondo ochunge ogore kode mondo kuo orum. Kaka jopiny nyalo wuok to wabiro tiyo gi yore moko mopogore opogore mondo wachop wa stop mibadhi, including tero oboke e parliament mondo ethics and corruption go ODP obed dissolved nikech ok ginyal bedo ni gichamo osara to gima gitiyo to onge nikech mibadhi medre odiochieng' kodiochieng'. Kata kiyudo president owacho ka mibadhi, prime minister owacho mibadhi, every speaker mowuoyo owacho wach mibadhi. Aparo ni katiyo kanyo wadwa ni be nyalo medo matin. Kapok wadhi wacho weche mag mibadhi ma ne waneno ka ogai mar ODM olose, president be nyocha olose. Kaka jago eko mosebedo ka menyo kaka county tiyo, ahinya counties ma bende oseyudo thuolo mar ma county ma Homa Bay, Siaya, kod Migori maneno ni to gin ang'o gini ma sirikande gi timo nikech wacho ni mibadhi mosebedo ka mono dongruok dhi makare e counties magi eki. Bineno ka gigo eko ma giketo mondo jopiny one ni wuok e counties magi oromo kod thuolo ma gisebedo kata pesa ma gisebedo ka giyudo mar dongruok e counties gi. Kirango stalls ma e counties wa ma kaluo kata joma o exhibit ka, ibiro yudo ka nitie na pitch governor gik matin tin ma ok nyis nyalo nyisre ni counties oyudo pesa matin trillion 4. Trillion 4 ok en pesa matin. Koro gima wakwayo en no gigi duto kitimo mibadhi ok inyal ng'eyo neno pesa mosobiri county kiwuotho i tent gi. Nyiso ni pesa no ochal gima obayi pi ok okony japiny. Wach thieth gineno ka pod rach, ndeche pod rach, stalls gi iyudo ka ok inyal yudo gimoro ranyisi moro ni pesa nitie county or ni county wach pith obedo makare kata ni gimoro nitie kata youth timo gimoro manyalo bedo short. Kineno Murang'a, governor ma Murang'a nyo o demonstrate gimotimo timo. Aparo ni county ma Kaluo ber mondo copy mondo wang'e kama wadhiye. Erokamano in bende wachane matin kaluwore kod gigo miseneno ka dhi nyime e romo ni orumo odiochieng' ma kawuono. Bende ineno ka counties go okang' e weche mag dongruok ka iweyo weche mag mibadhi ma osebedo kokwako sirkande mag county kaka ne waneno ka jatend ogai mar ODM Raila Odinga owacho kaachiel kod jatend piny Kenya. Nyakwar Mgajong'a go mos kaluwore